Machiegni kendo, Kweth mar Azimio kotenegi kod ogai mar Raila Odinga okwedo weche mamoko kuom jotelo mawuok e riwruok Kenya Kwanza osebedo ka lieko ni gidwaro handshake kata telo mar barua bar kata mano nusu mkate. Raila Odinga wacho ni mano gima pok gikwayo kendo onge e pachgi kata matin wang'ne. Millicent Adhiambo nigi mathoth. We've agreed, yes, we can talk, but we'll only talk so long as there is a conducive environment for talking. We have also said we do not want a share in Kenya Kwanza government. We do not want handshake. Onge ngamose kwagi ni mondo wabed gi handshake. Ni nusu mkati koto pika nus ne idhi go kani. Jotelogo kane medo loso e nyasi marumb kiche e kanisa joadwen mautho e sub county Manyando. Negi kwedo gi duol achiel ne kod hinyruok ma oyaye mane oneno kuom jong'anyo kokalo leto bila kinde ng'anyo mokalo mar kwedo piny owacho. Jakom wang'e opong'o gi pi wang'. Nikech kano wuok nowacho ni mandamano mondo los piny mondo piny obed maber. Mondo bech gik moko man malo dog piny. No kong'eyo ni jogi dhi lokre gik magilokre manego dhano gi lisasi. Police rito mana samu wuotho. Joma no negi ok no negi ni wach mandamano. Mandamano nitie mani yudi. For the first time in the history of our country, we saw children asking their father for food being shot dead. Watu 71 wananchi ambao wameuawa ambao haukuwa na hatia yoyote. Gikwayo kanise mondo wek nindo nyakonchiele wachno kagikoni moko kuom jotend kanise okose chung motegno kod dwach jopiny mar neno ni ratiro ochiw. I personally feel scared. Kama kweli wewe ni Mkristo unasimama na unahubiri na you cannot condemn the killing of young people by the police. The church cannot just talk about 35 deaths without going to show the cause of the deaths. Bende egiseyo, jatendo bila Jafeth Koome kuom kaungi moganda mana kanono kowacho ni chal kagima kweth mar Azimio ne ong'iewo ringreji kowuok kuom konde kano ringre gino manomiyo giko ni okoromo kod kom mar jatendo bila. We are burying 72 children. These are real people with real families. And then somebody has the audacity to come and say that we have gone to the mortuary and bought bodies to display. That statement was reckless, was uncalled for by the IG, and should be withdrawn and an equivocal apology applied. Tumesema huyu mtu anaitwa Akome, lazima akome kuwa IG wa Kenya sababu hafai kuwa kwenye hiyo ofisi. Ewi mano Eugene Wamalwa ojiwo jotelo makaluo mondo riwre kanyakla e kedone ratich oganda ahinya to mondo gilu machiegni wach gedo mar yawo mar korusoin nyaka giko. Ile ambayo itasuluhisha maisha hapa shida zenu, it's not relief food, ni kuweka ile damu ya Soin Koru. Hiyo damu ndio itazuia mafuriko hapa milele na milele. Sasa wakianza kuelekeza 60 billion kule Kimwarer na Aror, lazima msimame mpiganie Soin Koru damu, pia sisi tupate share yetu, pesa zije tujenge damu, tuzuie mafuriko hapa. Bende egitielo mondo jogo madhi nyime kod twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza kik luor wacho weche manyalo kelo lokruok. Anyoto kwedo wach teko mathoth ma obila osebedo katiyo godo kuom jong'anyo mabende osekelo lal mar ngima mathoth. Jotelogo oyango ni ok bibuogi kod sirkal ka itiyo kod obila mondo injo piny ka bende Odinga okaw thuolono mar yango yo mopogore ma ibiro tim kod ng'anyo mabiro ponono to ok obiro nyago lemo. Kenya does not consist of only 2 tribes. Kenya consists of 46 tribes. Even those who did not vote for Kenya Kwanza are Kenyans and are tax-paying Kenyans, and they have a right to demand services from a government. So we will not allow you to play with the rights of innocent people.
Magi timore seche mane giyuoro e chenro mar chwalo dongruok mar kanisa Dwen Maotho e sub county Manyando, kuma Odinga ne oyawo ayanga kanisano mane oger manyien. Bang'e ne gidhi gwenge ma Luanda e ik mogik mar owete ariyo mane owito ngimagi bang' goch kod obila kinde ng'anyo mar kedo ne pek mar ngima. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County. Luoro nitie